governors and the senators. Obila county magisumo ogeng'one miyo moro ma jahigni 42 mano yude gi kwong' ma ok opodhi maromo lita 300 e dalane mantiere Maembe Tatu e kar dak ma Nyalenda. Lineta Chieng' Odhiambo ma ong'ere gi nying mar Min Sharon ne omake gi kweth manoriko timo apedha bang' kane giwinjo humb miyono ka oya kuom jopiny. Ne en ywaruok mager e kind miyono gi obila odiochieng' mangima bang' kaeto ne otamo obila donjo e ode. Kata kamano, saa 1:30 odhiambo obila ne onyalo donjo e ode kama ne giyude kwong' ma ok opodhi maromo lita 395. Kwong'go ne oketi e kubni kendo ne opandgi e konde mopogore opogore. Kamoko bende ne okan e gama, jikon kod bwo kombe. Miyono igeno chwale doho odiochieng' makiny. Kwa simu wakishataka simu yako uko nayo? Nishikie tafadhali. Wewe kanyaga ba mimi mzee nimekanyaga wewe. Kijana jana. Leta hapa. Achilia. Achilia. Wewe sema nachunge meno. Angalia. Achilia. Achilia. Shika hii. Shika basi. Saidia na. Dunga. Bring it on. Bring it on. Dunga. Chukua video. Achilia. Chunga msumia. Wewe. Nzito bwana, chungeni meno. Naambia. Shika hii mtu. Achilia. Hiyo ceiling kama ni strong. Nataka ceiling strong. Najua nilikuwa nimeona hiyo ceiling inakaa chafu hiyo mango. Naona kitu kimeshika.